nyakwara mogi ajwanga geno ni bedo gi odiochieng' makare. Odiochieng' makawuono adwa nanyisi ni ayudore e kaunti mar Nairobi, kamoro ni Embakasi. Odiochieng' makawuono wadwa wuoye kit value addition mar mor kich kata kich. Jomo pidho kich nitiere value addition mopogore. Nitie jogo monge ni kitiyo gi kich, mor kich inyayudo asali kata wawach ni mor kich no. Nitie jogo man nikech dusruok nie rembgi inyayudo gik moko kamo minya wir sabunde. Koro odiochieng' makawuono wadwa wuoye kit value addition mabende yudore. Omiyo kamoro amora ma intie yena mondo akaw kinde ni mar rwaki e chenro mar jumani kaka pile. Ongani Alori nyakabla machiegni. Ber. Machiegni. Tich tire kae. Kamano tena. Untie maber. Ingima? Aya. Kamano. Karibu kae apiculture venture. Kae wantie Embakasi. Kama iluongo ni North Airport Road. To kae watiyo mana wach kich. Waloso ute kich. Watimo value addition. Wapuonjo ji pidho kich. Koro kawuono warwako duto kae. Kamano. Inyalo fulri ne jopiny nikech irwaka maber kabisa. Nitie joma bende oneni to wacho ni madam rwaka Alori matek no. Eti luonge ni ng'a? Erokamano Alori. Nyinga en Pauline Achieng' Otila. Ane managing director mar kambini Apiculture Venture. Apiculture Venture kae kaka uneno waluso ute kich. Wapuonjo ji weche mang'eny mag kich kendo wanyalo puonji wach value addition kaka uboneno mbele kanyo. To warwako ji madwa puonjre wach kich obikae. Kuma wantie kae en Embakasi. To factory ni nachako higa mar 2018 to wasepidho kich since then nyaka kawuono. Koro warwako uduto. Erokamano. Gin ang'o mano donje pachi mineno ni ber mondo ichak kit pith kata gigo ma value addition ma in iwuon itimo kae? Kirango kich chakre chon, ji mang'eny mane pidho kich be ong'ere ni gin joma dongo. Ok ni nyiri ok ne pidh kich koso joma mon ok ne pidh kich. Kendo kijende matindo, young Gen Zs, young people ok ne pidh kich. Kata sani kich pod iparo ni pidho mana gi joma oti. Koro naneno that opportunity ni ka dhako koso kanyako anyalo puonjo ji pidho kich. To be natiyo e company ma pidho kich. Koro naneno opportunity gima nyalo timo mondo akony mon gi youth through what pidho kich. Koro pidho kich kae okay, and ogo beyond pidho kich. Nitie gik moko mang'eny mantie involved e diere kanyo. Koro mago mananeno ni anyalo puonjo ji mang'eny kachako kambina an kenda ma abia tigi mkulima moro matin cha mondo ong'e kaka obe onyalo pidhre koso nyalo dongre, ji nyalo dongre kanyachiel mondo gipidh kich maber. Inyalo nyisa kinde mani chako, iwacho ni chako around 2018 nyaka sani. Gin ang'o minyalo wacho ni gisani ing'eyo mane noking'eyo ndalo mani chako? Gik mang'eny ahinya. Swali mipenja no kana chako pidho kich, an nachako tijni ni adwa nyiewo mor kich aus ni ji. Nikech nang'eni nitie jopur mang'eny mapuro kich mapato gitindo, gitime small scale. Koro nadwa ni akel gi kamoro achiel, anyiew mor kich ni kasto aus ni ji. Lakini koro kana chako aneno nitie challenges, nitie gik mang'eny ma go beyond production. Ibo in gi kich yudo mor kich. Mor kich ni quality ne en aina mane. Ng'ano gibedo certified nade. Ang'o kendo manyalo yudo e ot mar kich ni. Koro naneno opportunities mang'eny to challenges be no biro. Kadhi ayudo mor kich momakre, crystallize. Jichako penjo ni mor kich ni be en genuine. Koro nitie challenges mang'eny to mano noyawo wiya monyisa ni nitie gik mang'eny manyalo timo research mondo akony jo pidh kich kaka an. Koro crystallization en a challenge, moisture content en a challenge, laboratory kuma asali gi nyalo bedo tested kapok inyiewo en a challenge. Koro giko duto emano miya koro awacho ni an awuon abo this step further ma ji mang'eny mapuro kich pok odhi. Koro nachako laboratory
test go asali kapok anyiew kuom kumulima kapok atero ni jo KEBS. Achako value addition. Value addition ka aneno ni ei od kich ni ayudo ang'o kendo, ayudo wax, ayudo propolis, ayudo pollen, ayudo mor kich ayudo royal jelly, gik mang'eny. To gigi kaseyudo ang'o manyalo mede mondo atergi e chiro mondo ji mang'eny be yudo ber mor kich gi gik mayudo e ut kich. Koro mano emano wang'a kana chako kambi nani. Ni chako gi jogi adi? Kana chako nwan ji ang'wen. Nen an nyako mane konya luoko gi tedo ni jotich gi ji ariyo e workshop. To ok ne yot. Ne tek. To be kichako ntie challenges ok mana mar jotich kende kirango beekeeping industry ni ne onge course that ng'ato dhi e school opuonje wat pidho kich chon kasa ni ntie courses ma ng'ato nyalo bedo offered. Koro kana an gi ji ang'wen sani udonjo kae an gi ji 22 mandiko machiew gokinyi to biro kae tiyo. To magi gin youths, ng'engi gin youths. Moko somo university, moko somo tertiary, moko have learned on the job. To gikikre mon gi chuo. To giduto gitimo tich. Maka neno abe amor ni andiko youth, andiko joma young. To ginyalo keto chiemo e mesa. To ginyalo neno development. To ginyalo develop kata utegi families gi kumantie. To mano miya more chuo. Inyalo gonwa simu. Simu nyalo goyonwa e 0722 582033. To jo line moro be minyalo yudowa en 0733 410 709. Aya, koro adwa ni nyisa gigo mose ingeni iwacho ni nichako gi jang'e sani ndi ji 20 gi bathe. Ji 20 gi bathe mano nyiso ni tije gi bentie kaka imiyo jomoko be timo. Nikech ok inya bedo jatelo, ibed ni ne ichaki ng'iyo machine kaka tiyo, ibed ni ne ming'e kaka ipango gik moko. Nitie jok ma bende ang'e ni assign duties. Koro agoero kamano ne kinde misekawo, inyalo tera kata ir jogo ma bende inya feel ni ber ka bende medo puonjowa e chenro odiochieng' ma kawuono. Mano iwacho adier kabisa. Tijni an entrepreneur. To ka ok na nyisi ni background na natimo Bachelor of Commerce University. To masters na natimo strategic management. Kora naran ohala, lakini nitie joma ndiko kae man gi expertise, joma timo value addition, joma process hanino, joma loso ute kichgi, magi ojende matindo mapuonjo tich, mobiro mo okelo expertise. Gen Z's riek. Gin gi gik mang'eny ma ginyalo timo. Koro abo introduce from joma tiyogo mabo teri through value addition process. To oko kucho watiyo gi wakulima, jopur kich more than 10,000 makelonwa products, mwanyiewo products, to products go emwa process waloso go other products miboneno mag value addition. Koro tijni ok en mana jo 22 mineno kae, ntie jopur mag kich more than 10,000 mwatiyogo oko kuro. To koro we monda introduce you from one of my employees kae mabonyisi kaka addition itimo maber. Ero kamano nikech iwuoyo jopur kata jopith. Adier mar ni nono eni kata an be nang'eyo wachni mana kokalo ir japith moro. Ero kamano ahinya Poli. Ero kamano. Koro mae be od kich. Kich kipidho maber inyalo dak go. Kiki chand kich. Ineno magi kich ma live. Onge protective gear mwarako. Kich gi dhi oko to duogo iye. Onge gima githago ji. Koro kiseneno mae, koro adwa nyisi mor kich koa kae bedo processed nade. Value addition no biro nade. Adwa handi over kwa team mara mondo ginyise kaka weche moko gi itimo mang'eny. Koro kae mae Karen. Karen andi over. Ero kamano. Machiegni ahinya kaka onyisi gi jatenda ani denda ni Karen anyar Homa Bay matiyo e kampuni mar apiculture kumwa dile gi kich gi mor kich
gi benefits ne mang'eny mwayudo. Koro kama wantie ka gisani iluongo ni honey room, kuma wa process mor kich kwa segole e puodho kaya makoro wa receive. Kapok idonjo ka ntie gik ma koro nyaki rwakri michal koda koko wadonjo kwa chako tich. Koro Homa Bay to duong. Homa Bay kanye? Homa Bay gi Karachuonyo. Kauma koso kandiege Kak dhimu. Ero kamano. Kanye dala. Abe. Koro wacho ni kapok idonjo nyaki rwakri kokidonje iye ka, nikech ka wan iye ka nyaka wa tim tich kwan gi lewni monego bed ni warwako maber. Koro adhi kelogi mondo amigi kok wadonje iye. Akia pingi. Aya, iwinjo nyisa niya, e honey room kae nitie gik ma nyaka to atim kapok adonjo. Mokwongo nitie kit rwakruok ma nyadendi Karen dhi nyisa kata dhi kelona mondo an be adusra kata rwakra kaka gin. Aeto bang' mano wadhi donjo iye kae mwadhi neno kaka gigi timo. Wadhi teru okang' okang' ka wanyisi kaka bende inyalo yud gigo te manyalo yudore e mor kich kata gi kich owuon. Ikidhi mabor. Aya, koro ma mokwongo irwake wiyi. Koro aserwakora, mae kaka onego bed narwakora kadonjo e iye kae. Karen, wasetieko wach, koro watimo nang'o? Koro wanya donjo mondo ne kaka koro process timore e iye ka. Koro gik mopang gi mineno mondisore kagi e gik mwayudo kuom kich. Magite kaka ineno gini. To koro adhi teri achiel kachiel mondo ne kaka mor kich no wuok e odecha. Koro wadog ka. Mon koro ang' wabi wane kaka magite iloso. Magite yudore mana e kich gi mor kich. E kich gi mor kich. Janeno maro. Ineno gik ma wang' aneno ni adi. Nea. Magite te yudore e kich gi mor kich. Kara nyisore ni chenro ma kawuono ni odhi bedo chenro mamit kabisa. Karen, magi koro waseneno. Adwa ni tera okenge go te kaka itimo. Koro wadhi chako gi mbele kucho. Adhi teri achiel kachiel ka waseyudo mor kich koa e puodho. Kokele ka kaka wayude gik mwatimone kok wayud mor kich no. Magi jok mineno gi manikagi emwatiyogo e honey room ka e processing ka. Mae tim ma koro ong'eyo kaka onego bed ni itiyo gi mor kich. Mae tim na mwatiyogo e iye ka. Kamano. Koro kae ka ma iluongo ni machine Monde. Janeno marwa chenro ni dhi tuwere kabisa. Nikech adwa ni akaw daka moko machuok adhi e yweyo aeto bang'e waduogo. Ka waduogo wadwa tero okenge te processing go te gimoro amora matimore gigo minene mesa kacha cha kaka iloso gi mago te wadwa ng'eyo kata wadwa puonjore to mana e chenro ani. Kik idhi mabor. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero.
Chakre dho nam lulwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chariyo kati chariyo nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek kati adek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni yawan. Machiegni kendo janeno marwe kidieny mar ariyo. Kidieny mar ariyo ni weche dhi tuere kabisa nikech achiel kuom gik mane nating'o kae ni olose gi kisdendo ni cassette. Nitie jok mohero kawe kaen kama manyiso ni koro jogi bebedo gi yot masa magigole to wuok mana gi cassette. Ang'en ka wacho cassette to pachi biro ndalo moko mane waor kete bairo to wire kama. To mae wadwa timo mana magite chenro mar odiochieng' ma kawuono kamae en kidieny mar ariyo machiegni kendo. Yes, Karen. Yes. Anti ngeni koro kumwachope ni. An be adhi chalo ka ng'at ma bende dwa nung'e mang'eny. Value addition. Koro ang'o matimore ka? Emomiyo wan ka kawuono mondo wapuonjre. Koro ka mor kich oae puodho obiro kaen kama. Kosechopo ka kaen kama nikech kich kanie odgi cha ma chiembgi. Koro sama gikete iye ka giumo mondo chilo kik donje, mondo moisture be kik donje mondo ferment. Koro giume kama. Kochopo ka wayao dhoudi mar combs gi. Honeycomb. Koro ovitimonwa kaka itime. Yes, Gideon dhi nyisowa Gideon oyiene wuoyo gi Kiswahili kata Kisungu. Yes, Gideon sasa hebu niambie ni nini inafanyika? So when you receive honey in this format, it should be a 3/4 cup, as you have said, at least 3/4. Yes, cupped. Yes, cupped. So with the cutting is basically removing the cappings or opening the pores. This is how we do it. We do it gently, because at the end of the day, we shall use this wax to make the body jelly, to make the candles and so. So this is how we decap it. So that's how we decap. You can see the frame is almost fully decapped. So these are centrifuge extractor. We put it into the centrifuge extractor. Then for the balance, I put this one, but I won't decap it. So after you put this one there,
spin. So the hand on this side, it has dripped out. The other side is not yet. So you turn the other side. Do the same thing. Do the same thing. So at the end of the day, you will collect your honey here. You can see you have the bucket, the collection bucket there. So with this bucket and a sieve, this is the first sieving. Open, then it goes through the sieve to the buckets. So there you can see the unwanted bees that are falling inside the honey, the combs and so on. So at the end of the day, you will have a very clear honey. Okay. Yes. Perfect. So after the first sieving, what happens next? So you can pass this through the double sieve when you put it into the storage tanks, the settling tanks. Yes. Hey, waneno gimotimore no. Watemo yudo mor kich. Kwase yudo mor kich wathiwe gi kichungeni. Neno kaka mono wuok mayom. Gimomiyo watimo mano en ni nitiere samoro ne ayudo ni nitie kich ma samoro nokalo. Koro ka wase golo mor kich no, wathiwe. Kwasethiwe wagolo aina kich mantie kae ni mano nyiso ni ok wadware e bucket manyien kata ndo mabende nigi kich no. Itimo maber kabisa. Koro nitie machine maduong' ne ma ka orders obiro mang'eny kata ka wan gi frames mang'eny watiyo gi ma tingo frames adek to ma tingo frames 36. Oduong. Ka wan gi order mang'eny. Koro watiyo gi machine ni kwa uncap kwa yao kasto wapango gi iye kama tiyo gi stima. Ka ungo order mang'eny. To ka order ok ng'eny to watiyo gima. Ay, kamano. Kwase wuok kanyo to mor kich ni kose chunge maber wakete e settling tank. Ka obede muda mar 24 hours kata 48 hours. Nikech ka ene iye ka nitie particles mag pollen kata mag wax. Koro kwase kete ndalo ma muda ma 48 hours no, pollen cha dhidhi malo, koro wadhi yudo mor kich ma is pure. Ema koro wanyalo pake ka. Kosetieko seche 24 kata ndalo 2 maen seche 48 to mano nyiso ni osedhi mokwe maber, tinya kawe tiole e containers aina gi. Kapok wiyo wil gi gimoro, ma iluongo ni warmer. Ma iluongo ni warmer. Seche moko ma warmer. Seche moko kich nyalo biro ko makore. Miluongo ni crystallization. Nikech asali ma pure to ka koyo ng'ich makore. Asali mok pure ema ok dhi makore nikech nitie gik momede. Koro winjo ga ni ji wacho ga ni asali mo makore cha ati omede gik moko manok en. Asali ma is pure dhi makore ka koyo ng'ich. Koro kwa yude kamano to kae mwakete wawome in a temperature more is controlled below 40 degrees. Kik waketh the component mani asali no gi enzymes ne gik ma koro no gomeni okonyo wago. Koro mai woma maduong' kwa yudo asali mang'eny kae nikete to kasali no tin kae mwakete. Ungi womas mopogore. Mae ne jok ma ka ungi order matin. To ka jing'eny tutiyo gi woma maduong'. Samore wacho ga ni etiyo jogi usona go to ko ber ahinya. Onyiswa ni kineno komakore mano nyiso ni adira mano mor kich ma original. To ma obedo gigik mimede iye tidhi fwenyo ni ok otimna ok omakre. To giwacho maber ni sama gin gi order mang'eny to gitiyo gi woma maduong' ni. Woma maduong' ni gin gi temperature mabende nyaka bedni gitiyo godo mondo kik giketh gigo mabende onego bedni tiyo godo mar konyi ni wuon. To ka order tin
gin gi woma bende matin ka. Ai, rokamano he. Koro iparo no wan ka nwaseketo mor kich ka mose settle moromo koro ntie machine mwatiyo goni kwa pack asali koro ma wasete gi kiwango mwadwaro kodwaro 1 kg wadwaro half a kg wasete gika gi namba be mwadwaro custom machine ni en automatic owirore awira kaka nise sete cha owirore gi kiwango miketo no gima kendo timore ga apiculture ka kwa yudo asali kuom nini mopogore maybe ka Kitui moro wa Homa Bay moro wa Meru okwari wasali waketa asali kasali e tank ne koro ka ngato biro nyiewo asali nyiso ni adora asali ma Kitui mano e makoro wa miye kech asali mor kich opogore gi benefits ne gi sugar levels ne gi acidity koro nitie jok ma ok tiga asali ma oa maybe Kitui nikech plant manikanyo nyalo affecte koro kwa yuga asali specific no dwaro moya wachni inyanyise koso ging'eyo kata wanyanyise ni ma nikech wan gi lab be motime testing gote wanyise ni asali moa kama magie parameters ne mwapimo to magie kaka en koro en moyiero kamano koro ka gisetieko kamae wachni ni dwaro ni wacho ni kidwaro gi 20 chiketo containers 20 kaito bang'e utieko nitie packaging mopogore gi makose ni wewe kamae nitie packaging mopogore gi ma plastic glass be one go mopogore nitie moro mwanyalo squeeze to nitie jok madware kama koro kwase wuok ka nitie machine moro be mwadhiye mondo wang'ini mor kich ni be oler kapok wamiyo customers be oler nikech koro ing'eni wasegole ka wakete ka nyalo bed ni kich be nodonje ka ng'ato ok oneno koro nyaka wadhi wang'i kamoro ni be oler kapok wagole ka koro wadhi dhi gi ma waya pimo ni jowadu wanyiswe onge shortcut onge kata di ka wasea ka to wadwa confirm kata wadwa pimo ni to mor kich mwadwa uso ne jomwadhi uso negi oler bende en gi gimoro amora madwarore iye koso dibed niya nitie gimodonjo iye ma ok ber koro kwayaka wachak wadhi e masin moro mondo in be ing'e ni adier jogo timo tich makare wadhi uri koro donga nya ywaya mos koro wachopo kae ma koro watime wang'iyo koro ikawa asali mamari mise pack no tikete kanyo kasti biro mana ing'iye mos gi wang'i ni bentie giminya neno kanyo nikech nitie seche moko minyalo yudo ni tie kich nodonje koro kwa biro kato nyaka ing'i mos nino koler mar karen waneno mokwongo keto no waneno ka ler kabisa koran bende adwa na teme ni to alori mikauno oler koso en gi gimore iye we wakete ka mondo wane kitaketa machiegni mana machiegni aneno kamara no bele koro waketo thenge maler ma tich motima kamae nyaka watiek te wanyaketo gi kata 3 kata 4 kata 5 inyalo mana pango gi kama kasti ng'iyo gi dichiel inyalo riedo gi kasti ng'iyo gi dichiel masin ni watiyo kode nikech ler ma en godo nikech king'iye gi kocha to nyalo tang'o ni gima ni koni emomiyo wang'iyo kama magi ler ai wadong' gadek mane watieko mane an bundika e tich ya jonde tijni ler go ama beler koro ma no ya kanye ma no masinga andidhini mano andidhini wapak makoro waketo mo andidhini ndidhini ni kaunti ma masinga
Ma community mwatiyogo closely nikech neginyo one gi partnership moro kod gin around 800 farmers mwatiyogo. Aya. Nyakora mogia juang nyaka sani e magi te anya confirm nikech na ne ground ni mae ler kendo ber onge kich kata chiel modonjo mokale. Aya. Koro watieko kama wadhi duoko gie wachako duoko gi tray kanyo nikech nitie kuma kendo gidhi kale mbele kucho. Akoro watieko timo packaging. Kapok wadhi adhi tangoni machines mani kagi magi be packaging machines magie kwa do pack asali matindo tindo ma 50 grams 100 grams magi makoro watiyogo ma smaller version ma nema Matingo ni ngeni enango to matingo ni anyway kidwange magite tudri koda kendo juma manyien e chenro mar pur gi ohala kaka pile wachopo giko ma chenro onere juma manyien longani alori nyaka black koriti masani. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag pur gi ohala donji e viewsasa.com. Kod kito ohala ma itimo, pesa ma ichako ohala kata capital, hola mar ng'iewo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com.